Omina lili amoro gandagi musiki. Omina lili amoro gandagi musiki. Omina josi kumewa kamora dua. Jipi jama seno japa mkomoro Baba Manu Okombo jakandisa Apari wendo nyatigi karo. Aparo wendo nyatigi masi. Aparo wendo nyatigi sama maora. Aparo wendo nyatigi jode maora. Ani yoro mundi wesando chunya. Ani yoro kinyo wesando chunya. Ani yoro wili wembi aparo. Apenye gimolo kama inakure wendo. Una penyo gimolo kama inakure wendo. Apenye gimolo kama inakure wendo. Samore nene wanga nyati maero kionge. Inene wanga nyati maero kionge. Picha biro nyati gimasi kionge. Picha biro nyati gikaro kionge. Ani yoro mundi wesando chunya. Ani yoro kinyo wemi aparo. Ani yoro mundi wesando chunya. Siche maloko nyatigi masiki yonge. Chieng tuch podho nyatigi masiki yonge. Kalenda maloko nyatigi masiki yonge. Dweche makalo nyatigi masiki yonge. Ani yoro kinyo wemi aparo. Ani yoro mundi wemi aparo. Shimegi yoro kinyo sando chunya. Omiya penyo gimolo kama inakure wendo. Apenyo gimolo kama inakure wendo. Simagoni kapenye gimolo kama inakure wendo. Baruandiko kapenyo gimolo kama inakure wendo. Nyagi sama penyo gimolo kama inakure wendo. Nyagi jode apenye gimolo kama inakure wendo. Oh, oh mama. Oh, oh mama. Oh, oh mama. Skyback Records. Lando wendo. Secheti entadwana tamalo segendo manan. Uma secheti entadwana tamalo segendo manan. Dwana lo segi wendo nyatigi karo. Adwana lo segi wendo nyatiga mago. Adwana lo segi wendo nyatigi sama maora. Adwana lo segi wendo nyatigi jode maora. Adwana lo sigi wendo nyatigi karo yura wili. Kawili Mike intellectual Ene
ketho mane momi sando chunya gira kama. Ene ketho mane momi sando chunya gira kama. Apenjo kosa mane momi sando unya mumbo kama. Ene ketho mane momi sando unya mumbo kama. Ketho mane momi sando chunya gira kama. Ketho mane momi sando chunya gira kama. Oyo inukure wendo. Oyo inukure wendo. Apenjo gimulo kama inukure wendo. Samoro ywako inga nyathi mahero kionge. Uma ywak inga nyathi mahero kionge. Adiri ywak inga nyathi mahero kionge. Pi wang'a luoka pile yuoro mondi okinyi godhiambo. Pi wang'a luoka pile yuoro mondi okinyi godhiambo. To ka ywagi nyadundo na ywago hera yuoro mondi. Oka ywagi nyadundo na ywago hera unya mumbo. Oka ywagi nyadundo na ywago hera unya mumbo. Adiri oka ywagi nyadundo na ywago hera unya mumbo. Kaparo ng'iyo pi wang'a luoka. Kaparo ng'iyo pi wang'a luoka. Kaparo ng'iyo pi wang'a luoka. Uma kaparo ng'iyo pi wang'a luoka. Kaparo ng'iyo pi wang'a luoka. Ahero ng'iyo kela machopo gweng'u mino kinyo. Uma ng'iyo kela nachopo gweng'u unya mumbo. Nena nyono senta magweng'u to luoro maka. Achopo gweng'u to luoro maka. Achopo gweng'u koyo inga. Anyono gweng'u koyo inga. Bang'e nena choko chir nyathi galili kaka uwi matin. Achoko chir unya mumbo kaka uwi matin. Adonjo dala nyathi gilili. Adonjo dala nyathi gilili. Anyuola keto bura gi aloma kosango. Anyuola keto bura chodongo wuoyo. Anyuola keto bura chodongo dwaro. Anyuola keto bura mine wuoyo. Anyuola keto bura mine dwaro. Adwani bedi thuolo mondi loso koda kanyuola winjo. Bedi thuolo loso koda kanyuola winjo. Unahero bayo bedi thuolo iwacha wacha. Kahero bayo bedi thuolo iwacha wacha. Kahero chode yuoro mondi wacha wacha. To yene kiero bayo umago nyithuolo ibaya baya. Kiero bayo umago nyithuolo ibaya baya. Adieri kiero bayo chunya go nyithuolo ibaya baya. Kiero bayo ago nyithuolo ibaya baya. Kalando nyathigo mondi we sando chunya. Nyathigo kinyo we miya paro. Nyathigo kinyo we miya paro. Oyo inukure wendo. Ibo iwuju ibo. Twende, twende, twende. Yuchinel kata wudo gojo wudu genya. Iudi wudu bunja. Kalpo wudu genya wapiwi. Rayo wuju kidu karachuanyo. Ichampu. Ariko wuju kidu karachuanyo. Usna harum. Wapiklo neru kududewa. Onere bulkale buyugi. Macho. Aparo ndalo. Shimeji mama. Imi aparo chien. Shimeji mama. Imi aparo chien. Shimeji mama. Kakichimo chando chunya. Kakinindo chando chunya jakindube. Kakichimo chando chunya. Kakinindo chando chunya jakindube. Oyo inukure wendo. Una penyo gimulo kama. Irane ni kendo wendo.
gi mulo kama enaneni kendo wendo. Osiepe penjo nyathi mageno, osiepe penjo nyathi mageno. Uma jakabondo ni penjo nyathi mageno. Samo wuoda lego no penjo nyathi mageno. Morale wuonya kache no penjo shemeji mama. Odira wuoko sele no penjo shemeji mama. Diroche wuki sumo no penjo shemeji mama. Iduru munja no penjo shemeji mama. Kibo penjo wuonyo seme penjo windo. Kibo penjo wuonyo seme penjo windo. Wili wuonyo kinuno penjo nyathi mageno. Wuonyo kinuno penjo nyathi mageno. Mwana nyako yugi no penjo nyathi mageno. Nansi nyathi ugenya no penjo nyathi mageno. Lidia nyathi aero penjo shemeji mama. Ijudi judi Nyafunyola ya probi yuda eromos na moto kubwa wod siaya Flonya Nyakach Ewapi Festus Amimo wuda wasi Wellington Chuma Ores wuda diedo mos na Janet Nyatheo Bunja Iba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 u Isaac Oguruguru Bondo mos na Jimmy Wudigem Ambombo Wudigem